Nyakwaramogi kaka naseng'isi, apisa mag okwach kich osechako timo nonro e wi tho mar okil Kamaloka Paul Gicheru manyo wito ngimane otieno manyoro. Lipota mar familia kod obila yango ni okil no nyotho e ode ma Karen Buore, Nairobi ka. Mano emomiyo, Nyakwaramogi, sani e jafwambo marwa Edwin Okoth osebedo ka luwo wachni chakre gokinyi, kendo koro wadani mondo watudre kode achiel kachiel, onyiswa ni to kama entie no gin lipode mage mawuok kaluwore kod tho mar okil Paul Gicheru gie kindeni. Edwin, amosi ni misawa, nyise nyikwa Ramogi ni gin ang'o gini ma nyaka gie sani osewuok kata minyalo wach ni chiwo ler e wi tho mar okil Paul Gicheru. Erokamano ahinya, George Bati. Awinji maber kendo wan apaya mar Peponi Lane, ma en boma ma Nairobi ka e gwenge ma Karen, kama okil Paul Gicheru odake, ma iluongo ni villa mosebet kodake, kama ne owite ngimane nyoro gotieno. Onge ler malong'o mwaseyudo nikech kaka ineno kama wachung'e ni en mana dhorangach. Gima timore malong'o machakre gokinyi to onge. En mana ni waseromo gi achiel kuom jo anyuola mare ma be ne wacho ni ok odwa wuoyo e wang' jowi ayanga nikech ler mang'eny pok giyudo. Giwacho mana ni gidwa timo romo kaka anyuola mar Paul Gicheru mondo koro gitem timo chenro mag iko kata mag kaka ibiro tim nonro ayanga kata postmortem mar ng'iyo ni to ringre ne golo wach machalo nade kaluwore kod thone. Omiyo ler malong'o mosewuok ni ang'o manotime kata gik manotimore kinde machuok kapok owito ngimane pok owuok ayanga. To kata kamano, gilieko ni weche mawuok e mbui mang'eny kaka ni bedo ni nyathine moro bedo ni nie od thieth kata e Karen Hospital, mano giwacho ni gima pok ok en adier. Omiyo gitemo mana kwayo mondo ji obed gi arita makare, ji orit mondo otim nonro eka koro ogol wachno ayanga. Omiyo ler wuon wuon to pok oneno. En mana ni wang'eyo ni mae kama nodake chakre noa ICC dwe mar ariyo higa mokalo, kama nobete kuom dweche 3 ka odhi timo ka odhi e bura mare manitudego kod bedo ni ne orocho kata orocho nonro manitimo e wi lweny manotugore bang' yiero mar 2007 gi 2008. Nyisowa po nono ni nitiere kata mana kweth moko mag obila ma jotim nonro ma samoro iseneno ka odonjo kanyo. Kaka wang'eyo pile ni sama masira ma kama otimore to iyudo ka obila keto rageng' moko ma ng'iso oganda mondo kik donj kanyo, manyalo chocho kata miyo gibedo gi yot e neno ni giyudo adieri kotende gi tho ma kamano. Bende ineno kata mana obila moko mag joka okwach kich kata mago ma jong'wecho ka nie alwora mar kar dak mare? Badri, wasebet ka kuom makoro chiegni seche 3 mangima to e rangach ma ineno kaeni, mtoka obila achiel kende mosekalo mawuok e kar tesend abila mar Karen. Omiyo pok waneno gimoro amora ma ding'is ni abila donjo kata wuok chakre ne gol del kata ringre mar mosenindo Paul Gicheru. Pok onge gima waseneno maduong' matimore. En kama oling' thi to wang'eyo mana ni e ode wuon wuon manie ei kikalo rangani kidonjo e iye ode no emoluor gi apisas mag okwach kich matemo timo nonro mar ng'iso ni to nyalo bedo nang'o manotimore. Omiyo ok wane gik mang'eny ahinya manyiso ni gimoro timore malich. En mana ni kama wachung'e ni bati bende ok por gi kambi mar jolweny mar KDF, ok gin mabor ahinya gi ka. Omiyo waseneno ka gilimbo achiel kachiel to gigo wang'gi to gichak gidok adoka. Ok wane gimoro amora manyiso ni nitie kata gima timore manyien. To sama wawuoye kodi ni gach tesend obila mar Karen ne odonjo ka to pok waneno kowuok kendo. Omiyo gik moko chal ma okwe, onge gima neno ma chapni moro malich madiwach ni chalo ka gima kamoro ma gimoro notimore. En mani pod warito mondo nyaka tim nonro machalo mar ng'eyo ni ringre ne wacho nang'o to gi kata ka bed ni obila go biro miyowa lipote. Omiyo pod wago kambi kae kapo ni ginyalo wuok oko to ginyiswa ni to ang'o ma giseng'eyo kata ang'o ma wanyalo nyiso jopiny kaluwore gi tho mar Paul Gicheru. Erokamano ahinya, Edwin Okoth, kuom lipot kowuok e kar dak ma Karen Buore, Nairobi, kama okil Paul Gicheru nyo yudie ka owito ngima.